Iwinja gi microphone koso gi speaker. Ibiro otek serious. I'm going to change the damages. Wow. Can see. You know, Iwinja, are you getting me? Hello? Are you getting me? Hello? Don't overpick. Kora penji, karo koso mundo odhi dhi amo kamano koso odhi ling. Gik mowacho ka pok owachore. Radio Namlolwe Odwadu 97.3 FM. Tricky. Kori mbadi timore. Jokoro. Donga adi play in sat mar news, in sat play koka nonda winjore. In sat we are doing now. It's because we are using because if we play from there, itachana. But hapa na iko poa. Okay, so let me go and put it. So amene maisema. OBS. Jokoro di loro dot. Then check the drops. Drops are here kama indicate. Anacha kwamba kitu drop achia. Kwa sababu hiyo to wasedonja alafu ini endelea man. Kora dikete kikocha. Kevo kadhi ringo oko. Okadhi gora nom. Radio. Kora nake at 8. 9 kocha donjo kama 9. Ini changu drops are here. Alafu iendelea. Ayu maka chunya riti nade gora nom. Gimana tim, ada so mana stories ada so mana stories mana gini ma voice kuro pote mo gore
Karoti be used like a guinea pig. Oyudo ka osetemo masaa ang'wen odagi, masaa abich, koro nitimo nus masaa abiriyo bodagi. Ojama, Karoti be used like guinea pig. He was serious. Jogo nosewang'o iye, kodhi kuyo tok ti. News gi kucho to ok winjre. Osesomo story achiel. Kasto ere kaka gere, ere gima stop godo. Ma fade. Koro neno oseromo. Wawe otieki. Dong amo aloro ma. Badi kedo siti. Oh, give the micro. Yeah. Kena duro kocha. Yamo. Karena ada nih. Ada jadi momro. Yang
Iwinjo Radio Namlolwe 94.7 FM Mombasa. Radio Namlolwe Odwadu. Odweche manyien. Radio Namlolwe Odwadu 97.3 FM. Iwinjo Radio Namlolwe 94.7 FM Mombasa. Radio na Poko nene momiyo poko gire ne poko weyo. Radio Namlolwe Odwadu. Radio Namlolwe Odwadu 97.3 FM. Radio Radio Namlolwe Odwadu 97.3 FM. Iwinjo Radio Namlolwe 94.7 FM Mombasa. Radio Namlolwe Odwadu. Odweche manyien. Iwinjo Radio Namlolwe 101.5 FM Nairobi. Radio Namlolwe Odwadu. Odweche manyien. Radio Namlolwe Odwadu 97.3 FM. Josiasa madongo ma joluo wacho ni onego bi otim zoning e yiero mabiro. Adwa ni mondo apenj penjo moko matin. Odweche manyien. Mokwongo, zoning ni en odhi konyo ng'a? Odhi konyo jopiny, koso odhi konyo jotelo, koso odhi konyo President William Ruto? Odweche manyien. Foundation mar Penino Doro ni konyo nyithindo mochando, nyithindo manye pok odhi skul. Odweche manyien. Ka jopiny odhi mbele gi koso pi, to wadhi bedo gi tuoche mang'eny madhi mako minewa kendo madhi mako nyithindo. Odweche manyien. En geno mara ni odiochieng' mar chakore maber machiegni winjo weche manyien adimba tilo mar saa 3 weche manyien adimba ikelo nigi an Evans Odhiambo. Odweche manyien. Dwaro mar remo keto jochung' e gwenge ma duond bura mar ODM nie koda mbi kata mana zoning imedo kwedi gi jotelo mopogore opogore e kor gwenge ma pachoka. Joseph Onyango yaono weche manyien gi lipot nero kuwuok e kaunti ma Homa Bay. And the conditions we have given Dr. Oburu Oginga with the team that will be involved in that negotiation are two main preconditions. Number one, the ODM party will always remain distinct and a separate political party in Kenya. Number two, the bases and strongholds of the ODM party must be ring-fenced and left for the ODM party. So zoning is going to occur. And any breach of those preconditions will falter the agreement. It will collapse, any negotiations. Mano ja od bura ma Homa Bay Town migosi Peter Opondo Kaluma odiochieng' no endo manyoro ka owacho ni achiel kuom winjruok ma duond bura mar ODM dhi bedo godo gi nyawadgi mar UDA ma otelo ne yiero mabiro en ni duond bura nendo mar UDA ok dhi keto jochung' magi kuondego eko ma duond bura mar ODM tiere koda kambi. Gino makoro nyuolo paro ma opogore ka owuok kuom jotelo ma wuok e gwenge ma Kaluo ka oting'o jasiasa migosi Odoyo Owedi.
Josiasa madongo ma joluo wacho ni onego bi otim zoning e yiero mabiro. Adwa ni mondo apenj penjo moko matin. Mokwongo, zoning ni en odhi konyo ng'a? Odhi konyo jopiny, koso odhi konyo jotelo, koso odhi konyo President William Ruto? Mar ariyo, wawacho ni mondo odhi otim zoning ma jo ODM kende mabiro chung' e piny luo. To kendo gidwaro ni mondo winjruok gi President William Ruto mondo bi oket jo ODM e sirikal. Penjo na chalo kama: joluo maonge ODM to ibiro ter kanye bang' yiero? Koso en mana ni gidwaro kaka jotelo manie ODM mayande mako lwetgi gin koseyiergi to koro gikia kata luo dhi konyore? To ka UDA gi ODM pogo sirikal e dier, to chama mamoko kaka mar Wetangula, kaka mar Alfred Mutua, gi mamoko manye siro sirikal lwedo kendo kelo kura moa e gwengegi mondo President William Ruto yombgo, gin to watero gi kanye tok yiero? Migosi Odoyo Owiri okwedo paro noendo ka owacho ni mano en yor noendo mar thiro weche mag demokrasia e pacho kaendi, kendo mano nyiso ni duond bura noendo mar ODM koyo mar yiero nyaka gi kinde gi eki osechuoyo. Ka wang'eyo ni ODM en party ma ji ohero luo hero, to kare gidhi adhiya gidhi gipiem gi joma onge ODM mondo giyombgi nikech gin ema gin gi ji. To mar ariyo, mondo mi ji owuog oko e piemno mondo gone William Ruto kura, mondo William Ruto dogi, mondo oganda luo obi oyudi pokgi e sirikal. Ka William Ruto koloyo, oganda luo ok nyal yudo pokgi maber e sirikal. Onyiso jotelo duto mane oyiere gwengego eko makaluo mar mondo owuog oko kendo okony jopiny go eko ma bende pod onge koda kipande mar mondo oyudi, kendo gichwegi ndikre kaka jogo ombulu ma otelo ni yiero maduong' mabiro ma ibro bago dwe mar 8 higa noendo manyien. E thuolo masani onge ja ODM mora mora malando ne ji kata jiwo ji mondo kaw kipande kaeto kaw kura. Joma timo mano e thuolo masani gin jo UDA manie sirikal ema timo mano. To gin wacho ni mondo obilornegi oko e zoning. Omiyo wadwaro ni mondo kako ganda wawe galore. Jotelo mantie piny luo e thuolo masani nyaka jiw ji mondo kaw kipande, mondo kaw kura, mondo gone William Ruto kura, mondo dongruok mane William Ruto chake piny luo mondo rum mondo tieki. To ka wadwa ni mondo waketa timbe moko manyalo mana miyo joma sani manyichi ting'o badgi kende madogi, to William Ruto to wadong' go ka. Wan jo kura emwadhi wang' to jotendwa to dhi winjo maber tok yiero. Ne nyakalondo mar Nam Lolwe kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Joseph Onyango. Od weche manyien. Mana kapod wan e kaunti ma Homa Bay, ne jopuonjre moingo 80 e Kobiero location oyudo kony mag omenda mag school fee kowuok kuom Okendi Foundation mondo mi okonye bero chenro go mag somo e kor gwenge ma kono. Eric Odek nigi lipot ma kamano kowuok Homa Bay. Kanoloso kinde manotelo ne pogo slips mag omenda ma kamago, Migosi Hassan Opidi, jata chenro ma kamano e Okendi Education Program, nolalo ni jopuonjego maromo 80 oyudo sir kowuok kuom Migosi Collins Okendi mondo mi okonye bero weche gigo mag somo. Mano wacho ni gisechuolo sub locations maromo 8 kuom sub locations 40 e kar chung' Brno ma Karachuonyo. Kawuono awan Kobiero location moting'o Wagwe South kod Wagwe North. Awabiro Wagwe ka kod nyithindo 40 Wagwe North, 40 Wagwe South. Mano chenro mane wan go Wagwe maigani. Ang'eyo ni mamoko be pod wabiro timo e Wagwe ka. Higa mokadho nyicha wachulo ne nyithindo 10 e Wagwe South kod Wagwe North. Nyicha wachulo ne nyithindo 20 jointly. A program mar Okendi Education Program ni what target 40 sub-locations gi nyithindo at least 40 per sub-location. So far, wasechulo ne sub-locations 8, pod wan gi sub-locations 32 ma target nonego be nowachulo by mid-March. Moko kuom jonyuol ma nyithindi noyudo slips mag omenda ma kamago noloso yo machalo kama. Iluonga ni Emma Oluoch, awuok e Wagwe South location, sub-location. Amor ahinya mar goyo erokamano, wayudo thuolo mar yudo basari koa kuom Mheshimiwa Okendi. Kobiero te mor ahinya nikech wayudo kony. Mheshimiwa yienwa mondo wagoni erokamano kaka jogo mochando man piny. Ikaw thuolo matero nyithindwa skul wagoni ni erokamano. Iluongo ni Jael Boniface Oko, aja Wagwe ka. Aseyudo thuolo oneno kaka gweng' ka chalo. En gweng' ma ka chieng' chako ni wuok to kata pesa bende lal. Koro goyo erokamano ne jatendwa Collins Okendi mondo oyud thuolo mar konyowa. Kendo gima otimonwa ni en gima ber. Kecho kelonwa ne nyithindo basari
Miyo wa nyithindo nyaka ma wuone gi onge, mine gi onge. Nyithindo go koro wuok kamor kendo wamedo gonero kamano ahinya no med konyowa wan kode. Isae bende walamo mondo med rite. Ka jopuonjre go bende nokopando mor margi kokalo kuom migosi Collins Okendi kuom wuok oko mondo miyo jolgi sombgi kinde ma kamagi ma piny tek kendo jonyuolgi ok nyal yudo omenda go mag school fees manyalo chulo negi. My name is Ogweno Genevieve from Dr. Dua Witia School. I'm in Form 4. I want to thank the Okendi for the support for the school fees. I'm Japheth Nyaranga from St. Bernard Sotaro High School, Form 4. Thanks to Honorable Collins Okendi together with the Raymond Omolu for supporting us through the bursary. I'm Otieno Samantha Nyango from St. Bernard Sotaro High School, Form 4. I just want to thank Honorable Collins Okendi for what he has done for us. I'm Rovians Uchengboy from St. Bernard Sotaro. I just want to thank Honorable Collins Okendi for the support. Nyinga iluonga ni Beverly Nakoth, asomo St. Bernard Sotaro High School. Ago erokamano maduong' ne Mheshimiwa Collins Okendi kuom gimotimonwa kawuono. Akwayo ni omed timo ne jomamoko kata jomoko yudo omi chieng' machielo. Ruoth ma kobiro location migosi John Owuora Ron nomedo ni gin kaka ruodhi ne giyiero kendo piedho jopuonjre go kalore kod dwaro mar japuonjre ka japuonjre kanomedo ni mabiro konyo jopuonjre go e okang' mamalo. Mheshimiwa Collins Okendi ma en wuod Karachuonyo osetemo matek kendo kotudore gi ruodhi ma Kobiero wasayiero nyithindo maromo nyithindo 80 e Kobiero location ma sub location ka sub location nyithindo 40 ma katine ne tarik ma kawuono 2 ni dwe mar 2 oyudo kony koa kuom Collins Okendi kendo chulne ng'ato ka ng'ato pesa maromo siling 6,000 manyiso ni nyithindo 80 kochule gi 6,000 giyudo siling 240 magiyudo mochule gi kawuono kendo wago erokamano ahinya kendo wan gi singo mowacho nikech location ka sub location nyithindo no register maloyo 200 gi wiye koro pod otimo singruok no obiro neno ni owuotho kod nyithindo modongo ma nyathi moro kodong' e skul to an gadiera ni mano okoro. Kowuok e kar chung bura ma Karachuonyo County Homa Bay ne Redio Nam Lolwe. An Eric Odek. Iwinjo Redio Nam Lolwe e 97.3 FM Kisumu. Redio Nam Lolwe Odwadu. Odweche manyien. E kaunti ma Kisumu ene jopuonjre 86 ma ochando mawuok e kuonde dak ma ong'ore e Bomniro moting'o Nyalenda, Manyatta, Nyamasare, Bunga kaachiel gi Bandani yudo fungruok tok riwruok moro mong'ere kaka Penino Doro Foundation nowuok oko mar neno ni gichopo lek margi mar somo ne gikawo jopuonjre go eko kendo terogi e skunde mopogore opogore mago mane oluongie. Moko kuom jonyuol noloso kama e wi chenro ma kamano. Agone Nyasaye malich erokamano mano kelo Penina Odoro kaleo gi nyathi e dhot okonya kana leo malich nyathina no leo e dhot makata ng'ama konyonge. Ago erokamano malich ne Nyasaye modonji chuny Penina Odoro. Adak Nyalenda, Nyasaye notimo ng'uono ma Penina Odoro ogolo na nyathi e dhot otero skul sani. Iluonga ni Dorothy Atieno. Nyaleo gi nyathi e dhot ma Nyasaye golo geno ni an koro nyathina kuma dhie onge. To kosiepna moro nyol luonga ni nitiere mama Honorable Penina Odoro madwa chung women rep ogolo na nyathi kae sani nikech nyathina nyose donje group marach. Matimore seche ma jopuonjre manoyudo sir ma kamano bende ne ok odong' chien e duoko erokamano ne Mikai Penina Odoro ma bende ne omiyogi sira. Korka kore Mikai Penina Odoro nonyiso gino mane omiyo neno ni mondo mi koro donjre e wach mar siro jopuonjre ma kamago. To an gi log tich moro mwatiyo go miluongo ni Penina Odoro Foundation. Foundation mar Penina Odoro ni konyo nyithindo mochando, nyithindo manye pok odhi skul. Nyocha nwafwenyo ni nitie nyithindo mang'eny ma pod ni dala. Kiwuotho across the county tibo yudo ni mang'eny ma pod obet e dhot. To gibet e dhot nikech ne gionge school fees, ne gionge uniform, ne gionge njia ma ginyalo dhi go skul. Emomiyo ne kampo wad ni mondo wakony nyithindo gi. Koro awacho ni jo Kisumu County mine ma pod nigi nyithindo ni Penina Odoro Foundation en foundation makonyo nyithindo giwuogi kik gibed gi nyithindo e ot. Odweche manyien. E kaunti no ma Migori, riwruoge ma kelo kanyakla joriembo mag matatu kaachiel gi jotich e kaunti ma Migori ne okichore gi chien gi ng'anyo manoluongi gi riwruok mag weg nyamburko kata mana matatu mano mong'ere kaka Migori Matatu Organization Sacco ka giwacho ni weg geche geko ok osenyiso achiel mar oganda e kor gwenge makono. Man kaluwore gi jakom machon mar weg matatu e gwenge geko mag Migori migosi George Rarieda
mano loso kama Erika wacho ni riwruok ma kamano ok osebedo ka wuotho kodgi e achiel kinde mokalo. MMO magulungre wegeche. Koro wan kaka jotich, wan be wan kod SACCOS morito wa. Koro ka wan gi SACCOS morito wa to SACCOS wagi. Jo MMO koso se value gi ka gima gimbe gin body moro. Omiya kwayo leader mar jo MMO. Ni ka gidwar mondo riwre mondo bed gimoro achiel mondo wa fight for our right kaka sector mar matatu. To wakuong wariwre wabed gimoro achiel moko walos one voice moko waheto other SACCOS. We are all SACCOS are in the same capacity. Tino wango ka MMO ochayo other SACCOS mogo dwane gerwere go bogi wuogo. Koro mano miyo go magiluonge piny Kenya kana ok nyadhi mbele nikech other SACCOS no kobedo involved. Nitie ndalo mane fuel medo kabisa higni mokalo ka kane Uhuru president. Myself I was the chairman of Migori County Matatu Caritas Union. Naluongo mgomo mar matatu Migori ka. Nyaka Migori ka gini geche gigo nitie. This body notamore riwre kodwa mandamano maluongo mar medo fuel manyaka fuel ok ne med jo Migori kende. Bok ne med SACCOS wa kende to SACCO magimimo to nego normal price. Gin be ni medo negi. Negi dagi ni gino ginyare bede mandamano mar manamba. Odweche manyien. Todoko mabeyen ne en moro ne jopuonjre jonyuol gi jopuonj mag skul sekondar maliet e gwenge mag Central Karachuonyo e kar chung'o bura nero ma Karachuonyo tok yudo pi maler mar modho mondo mi okony skul nero e bedo rang'iny mamalo weche geko mag somo ka giluwore gi pek ma gisebedo ka gineno e kinde mokadho chien kaluwore gi nok mar pi maler. Ma en duond japuonj maduong' mar skul nero kanonyiso mor mare. An iluonga ni Bernard Tiller, principal of Leta Mix Secondary School. We thank the members and the stakeholders for giving us water, courtesy of Dr. Ogara. It is our wish that we get as many people to help the school, because during dry season, especially like this particular moment, we have the students who are staying in the school compound, their borders, and water is an issue. Even to the day scholars, at least they need constant drinking clean water. Member of the communities, whoever is willing to assist the school, we shall appreciate in a big way. This year we have good students. Our candidates, most of them are likely to be boarders, so that they get enough time. Being that our candidates will be boarders, most of them, that is why we are asking stakeholders to help us. A good example is one of our very serious stakeholders, that is Dr. Gara, who has also offered to give us clean water. The waterborne diseases, we can control that. Matimore ka jopuonjre skul sekondar nero maliet bende ne okopando mor margi ka gilero ni mano koro dhi konyogi neno ni gibedo skul kaluwore ni gisebedo ka giwuotho maboyo ka gimanyo pi kar mondo mi gidhi nyime gi sombgi. Ne giloso kama wach nero. My name is Pamela Anyango from Leta Secondary School. We really appreciate for the water because tulikuwa na changamoto mingi ya maji, hadi maji ya kukunywa, hakuna maji ya kukunywa. Sasa hakuna mvua. Na sisi tunashukuru sana kwa kutuletea maji. Kama msichana tumekuwa tukipitia changamoto. Saa zingine there's shortage of water. Like a girl you have to bathe regularly, as when you are in your menstruation period. Sometimes there is no water at the school, so we really do struggle for it. My name is Calvin Sonyango. I'm from Leta Secondary School. Today I'm happy to see we have some water in the compound. We have suffered for around 2 weeks. There is no rain, so we are happy. Laktar Eric Ogara, main jalony gwenge makono kendo jasiasa e kar chung'o bura ma Karachuonyo, wacho ni okang' makamano nobiro kaluwore gi midhiero mar pi ma osebedo ka nenore e kor gwenge makono ma kide kelo tuoche ma igamo kaluwore gi pige mochido. Sani asewinjo ywak maduong' koa kuom jo Karachuonyo kaluwore gi wach mar oro maduong' kendo nok mar pi e gwenge. Asewuotho e gwengegi kendo aneno kaka mine chandore maduong' ne wach mar pi. Aseneno kaka sikundewa mar Karachuonyo bende chandore ne pi mimodho. Aseneno kuonde ma jopiny ichuno kendo gimodho pi ma ok maler. Jomoko sani koro modho nyaka pi chumbi ma wang'eyo ni kelo tuoche e dende mag dhano. Luoro man go sani ni ka jopiny odhi mbele gi koso pi, to wadhi bedo gi tuoche mang'eny madhi mako minewa kendo madhi mako nyithindo. Omiyo sama wuoye ni asechako project maduong' ei Karachuonyo mar tero pi ne minewa kendo gi skundewa pi maler ma nyithindo nyalo modho. Seche ma pi osechopo aseneno ilo maduong' gi mor mag jonyuol ka giyudo pi maler
mane pok giyudo e Karachuonyo sani. Kendo ni atimo kapok abedo mjumbe ma Karachuonyo. To mpangona gi lekna mambele ka en bang' 2027 adwaro ni ot ka ot mantiere Karachuonyo nyaka bed gi pi maler ma nyithindo modho. Wach ni rabolo ka gwenge mag Karachuonyo chopo godo e giko mar weche manyien adimba chapenj kendo moko kuom weche manyien mane wan godo. Riwruoge ma okelo kanyakla joriembo mag matatu kaachiel gi jotich e kaunti ma Migori okwedo wach mar ng'anyo mar matatu ma bende koro ne iluongo e kor gwenge ma kono. Dwaro mar rem keto jochung' e gwenge giko ma duond bura mar ODM nie gi mbi kata mana zoning imedo kwede. Jopuonjre moingo 80 e Kobiro location Karachuonyo yudo kony mag omenda mag school fee. Weche manyien mamoko adimba dugo ni kelo saa 7 mar odiechieng' saa 4 saa 5 gi saa 6 ibiro bedo kidho weche manyien e yo machiek ibedo gi odiechieng' maber. Nyinga Evans Odhiambo. Radio Nam Lolwe Odwadu 97.3 FM. My must
Hello. Good morning. Deka londo mar nam lolwe. Dakika predict sa dek moro nyango. Okodhi yamoke. Jawinjo na wamoke gikoni. Serious sani endi nyakalondo mar nam lulu biro maraj. You will be. Eresi yako picha yore. Najisikia. Huh? Why? Belinda, igolo everything, winjo. Koro kumenti di bagolo everything lang. Belinda ndio kaiyo mwago. Magolo machine ni ma important. Bolingo ya solo. Sheten mi amor. Hello, chérie. Comment vous allez? Poco Roma. Vamos deh. Evans, bari play. Roma deh. Aman mangi koro bas. Studio bo winjo. Quite function. Shamin Furnitures, Nairobi City. Salimia Masi Okoro, Nyarugenya. Mejuka Wodoremo, Usibabu Owino Mshimiwa. Leon Goga, Vodka Kankubia. Wapi Obera Polo Piach. Hello, mami. The volume you go to. The song you go to. Awo where? Magic the general. Parque da Gitich.
Okay. Hera nyolungore moingo pando atweyo singe chunya gadiera duto hera wa mondo medre kikinda seche mika otwalo kiloso koda chalo na mana kangi mamalaike we miyo karango duto mamora osiepa nothing is as precious as you. Mheshimiwa Otitilo Zatu. So yeah, wapi? This is the volume. The patron. Roba CEO. What are we doing? So yeah, but Era wako ni nyaga bitu maendeleo ide kodi era tamani nichunya nyalobaya era wako ni nyaga bitu but the moment I ide kodi era tamani nichunya nyalobaya Jared Kisia. Wapi Otieno Godo wenu. Kendo be. Salimia Noah Amolo Kausha wale. Simi sasa naenda tu.
check 1 2 1 2 check. Oh. Mana Matis? Ada winjo nini nika live nitie? Check check. Check. Mic check. Aku aparo ni tere mal sana. Ini neber. Leonard. Hello. Hey, ni wogo doka? No chopo red. No chopo red. Hey. Kare mane ndi. Koro denge mae omakoga but kin karibu to koro ineno mano dhi sana do ineno koro kaka kanyo iko kal audio video ne winjire koro ka hello ka ntie maber koro ineno abobet kang'iyo kanyo ja news ya news nyaka bed but koro nini koro en gato okata wa mute wa mute to en oketo hello hey hello hey mic check. Okay, koro nadwaro mondo gochna hello check mic check check microphone check microphone check microphone check apa nini chanen malo sana beda nen malo momiyo no but dong songs to ne winjre mana maber Mike nitie wane ema winj aparo kata sani awinjira koro maber asete mana asete hey no kitoka no
Michael Carrick got the memo from day one. He's freed Kobbie Mainoo now. Brian. This must be Jimmy Alsom. Beyond Jimmy Tinui. Sabichi do Kudi. It so much. You win. So, okona go gine. Yo say, you do gine, you do betika. Apa ni gine na bisa ko cover nyaka. Hours. Don koro gine. Okona go kama red. Yellow kanyo iko sawa. Sasa volume nini ya headphone. Okay. Mic check. Sawa. Your level mak. I can adjust the mic. Kijana maber. Are you getting check? And sa achora machiegni. This is Radio Namlolwe. Iko sawa, kanyo ber. Hapo iko sawa. Watoto wamiyo mana
Anything, let me practical.
penjo. Inde duto to ibet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Inde duto to ibet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Wan joyaluo bet kwaikore kwang'eyo ni ruodh ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Sana yo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Wan joyaluo bet kwaikore kwang'eyo ni ruodh ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. E yore wa duto bet kwalwakore malong'o Yesu chiegni duogo jongima. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. E yore wa duto bet kwaikore malong'o Yesu chiegni duogo jongima. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Asiberito bet kwaikore kwalamo Yesu ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Asiberito bet kwaikore kwalamo ni Yesu ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Kiki ole wuothi bet kirwako law kisera Yesu ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Kik waole wuoth bet kwarwako law kisera mine ogik duogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Oduogo. Bet kirwako law kisera Yesu chiegni duogo. Iluonge kanyendo ni Carol David wuok kanyendo yo makare kabisa kod ngolo nendo mono chako nogodo chenro mar kinda gi tich wuok kanyendo yo makare jawinjo na kamoro moro ma intiere tarik 3 dwe mar 2 2020 kod auchiel. Chenro mar kinda gi tich chakora yanga ikelo ni koda ni Eve Aenda kata nyar Sugar Belt dakika 15 tok saa 4 jogi komadwa ni mondo mi gichik saa radio kriambi ane radio sani to kariambi chik sani kanyendo yo makare jomoko nigi saa manowe tiyo nene jomoko be ena gi saa kanyo to kong'e ni wacho sadi kod adwa ni mondo mi arwaki chenro niri mar kinda gi tich Tuesday majaber kabisa gimitimo itudori koda mondo mi ang'e ni in koda okan kenda chien kacha ne intiere kod Haron Wood John mabende ne ni kodi e chenro mar Yelolwe mano chenro mokwongo kabisa mar Nyakalondo mar Namlolwe gi sani kinda gi tich wabano badisati kata nasebano badisati wadonje tich nikech wang'eyo ni kanyinde makonyruok mari yae kanyinde mageng'o ni miero pesa en pesa ng'eni ka idhi godo kamoro to ng'eni in ni timo tich mane in ni lendo in ni ywecho in ni puro in pesa en pesa kendo pesa ber seche duto tudri koda kanyinde nemno mag simu 07 39400 kata SMS 24850 kata mbui mar Facebook Namlolwe FM kidhi e page kanyendo ibro yudo post mar kinda gi tich kori comment kanyendo tinyisa ni winja ka intiere kanye kinde duto nyalo winjo bende kokalo online ibro ndiko kanyendo bit.ly/m/Namlolwe FM mondo mi wawinjre kodi e yo makare jogo koma samoro kama intiere okinyal yao radio mondo mi winjwe frequency aneno kai ni Florence Alex Mambo wacho ni Kodera Forest intiere ndani jamta wuoda wasi nyisa ni Chokmin Tom asedonje chenro aneno kai ni ote mar Morgan Paul Oji aneno kai ni Rigan Panyako aneno kai ni ote mar Ken Oduor nyisa ni Eve
Okay, sawa sawa. Neno kae ni ote mar Raftaf Japicha. Wacho ni Donkoro Tichen Ticha. Neno kae ni ote mar Aus Nyaralesha. Neno kae ni Menganya Kwarmbowo. Entiere ndani kabisa. Uketo na kanyendo headphones. Bende aneno Steven Oyando. Wacho ni Kisii Kacha. Well represented. Ameri Fundi Tosha nitiere utawala. Ngama potwa kole unimok ben manangamo ki Ameri. Ameri tuango kangno ne. Nyaka ngama samoro shepo kudonj maber. Obru tuango ni modonjo. Ing'e ni shepe machando judo ka ng'ato odonje internet to yudo ka ng'at moro mabende Nyasaye ne ochweyo miyo gik moko te maber ondiso law en be mane mondo en ok ong'iyore ni physics structure structure ware chale nade en bi the twang ne lawa ilano ko biro go to ywak no e mbui ni what I ordered versus what was delivered. Koro bedo matek. Koro kinde duto Ameri Fundi Tosha nyalo loso ni gima intiere godo kaluwore gi kaka dendi ochwe. Jacob Zuma Otiende aneno oteni kaeni eyo makara. Aneno kaeni apaka Nyaolo. Aneno kaeni Samuel Nyakwaro Lweny en bende entiere ndani. Koro magi ko jok mosedonjo ka okale mbui kanyendo mar Facebook. Kaitano kaeni Mama Andrew. Mama Andrew Mwalimu, good morning. Antiere ndani kaeni. Won chala mar Kajulu bende aneno ka antiere ndani. Derek Olo Wodambo Republic bende nitiere ndani. Jo Arsenal bende anno kosechako giyo. Gigiyo ni mpiro nindo. Wada lao 1 hour. Last time nowe wakama bera paru nen 3-2. Koro wada go 4-1 tonight. Kawara warawa intiere machigni. Jawinjo na gikanyendo arwaki ni machigni. Nyakorom kanyendo sa abido. Kaduo aneno kasimu yuwa kaduo tabro makosimu. Nyakami ungolo bende.
kicheda kale ekadi poka chopo salama dedi oh mama kalando ugenya borsa nandiko da sebo tochuna nyaka sopa deni sai mama okana iskrandi gadi poko go api bonega dono kapoka chopo dedi kata nyambur ko bedi poko go api bonega dono kapoka chopo dedi to kata helicopter di poko go api bonega dono kapoka chopo dedi to kata mana ye di poko nyuma ndoya bonega dono kapoka chopo dedi to kata mana kanya di poko kuea bonega dono kapoka chopo dedi gari ya moshi nyaka ugenya oge otuna nyaka wosmana kicheda kale ekadi poka chopo salama dedi oh mama Odweche manyien. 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 Zainabu, Alino, Zainabu. Zainabu, Alino, Zainabu. Nyatijo ugenya mokendo ya Zainabu. Nyatijo ugenya mokendo ya Zainabu. Zainabu, momiane ko Zainabu. Oh Zainabu, momiane ko Zainabu. Yote natumana nejo Zainabu. Yote natumana nejo Zainabu. Zainabu, Alino, Zainabu. Zainabu, Alino, Zainabu. Nyatijo ugenya mokendo ya Zainabu. Nyatijo ugenya mokendo ya Zainabu. Zainabu, momiane ko Zainabu. Oh Zainabu, momiane ko Zainabu. Yote natumana nejo Zainabu. Yote natumana nejo Zainabu. Zainabu, Alino, Zainabu. Oh mama, Ofundwa, Omyoja Banganga, Olikadori Masaka, Owatawili, Motomorafu, Aya iluongo kanyieno ni Zainabu manendo mar Ochieng' Kabasele wuodogola wuok kanyieo makare kabisa manendo wuon Regi Kabasele wuok kanyieno dakika 29 ma osekalo kanyieno tok saa 4 mar onyango. Jawinjo na in nade? Ng'eni weche manyien weche giko mag ohala biro kaendi, lakini agombo mana ng'eyo ni in nade, idhi nade, iwinja ka intiere kanye. Jogiko mosedonjo kawuono kang'eyo udonjo gi teko mathoth moloyo ma kawaida. Kata kamano enda mor en Tuesday. Aneno ka ni Pamela Peter wachona ni Iva Musi kanyiendo rwak na jowinjo te. Aneno te ka ni Magisani Menga Nyakwar Mbowo wachona osedonjo. Manu wuodu yoma. Jacob Wachinda wacho ni good morning. Awinji makare kantiere Seme Kadinga. Mos na ji duto mawinjo Nam Lolwe. Jack Jomo wuod Elizabeth wacho good morning. An bende we aban bad sati. Adonje kinda gi tich kod Rose Obam.
Very good. Ano kaini Maurice Abanja. Wachoni Eve. Awinji maler Golden Elites Premier School amor kod chenro erokamano ahinya. Neno Odhiambo Amba ma en wuod Nyando gisani asedonjo chenro kama kawa kaeto Jacob Zuma Otiende bende gisani vasema ke chon time an Ojola Kisumu West kindagi tich nyaka 1 PM rwakna mana Ambassador 001 Judy mar Nyakach Rose Obam kod Achieng Jamaka. Bagi ko jok ma wacho ni gisedonjo. Wayudo weche mag ohala kaeto wadhi. Machiegni e weche mag ohala ka okelni kod Cooperative Bank. Kaka jaohala, ket wach mare iko kaka thuon wach ma inyiso customers meki e kinde duto, ber ma ikelo mana gi Cooperative Bank MSME Financing Solution. Cooperative Bank Business Financing Solution konyi e dongo ohala mari makonyi chung motegno e ohala e kindegi. Lim Cooperative Bank machiegni kodi kawuono mondo idongo ohala mari. Cooperative Bank itayo kod bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Machiegni e weche mag ohala kokelni kod an Donna Kamia. Migao mar omenda chano mar wito oko osuru mar pei ne jotich michulo sara matin ni 30,000. Jatend migao no Migosi John Mbadi ne olero ni mano paro ma migao no biro chwalo mbele od bura mondo gitwage montelo ne chwala yanga Finance Bill of 2026. Jatelo no bende nolero ni jogo michulo matin ne siling 30,000 okonego bed ni chulo osuru no mar pay as you earn. Migao no yango ni kuom ji milion 3.6 mondike pacho kae, ji manyalo romo milion 1.5 ichulo mom matin ni 30,000. Jogo michulo kind 30,000 nyaka 50,000 bendi biro duokne gi piny pei geta malabich mano nyaka tamalo 25. Kuom mano, ponono no ket parano e tim, jibiro yudo fuong'ruok to mulo e kinde ni maningo mar dak ni malo. Jotich mag kembe sukari e pacho kae ochungo ng'anyo margi kaluwore kod romo madhi nyime e kind sirikal kod Kenya Union of Sugarcane Plantation and Allied Workers mano KUSPAW. Ng'anyo jotich go nochakre tarik 29 dwe mokalo mano e kembe mag Nzoia, Muhoroni, Soni kaachiel kod Chemelil kaluwore ni pok ochulgi omuomgi manyalo romo siling bilion 10.8. E winjruok mar tend KUSPAW kod sirikal, jotich go biro dok e tich ka sirikal biro gi chenro mar chulogi. Gisingo mar golo siling bilion 1 mondo konye chudo gopego e jumbe 2 mabiro. Omwom modong' ibiro chul kokalo supplementary budget mibiro ket tenge omwom moke budget mag chulo gopego. Magi nengo chiemo e chichni mantie Nyanza, Bando Gorogoro 1, Kibuyen siling 130, Muhoroni siling 100, Katito siling 120, Holo to en siling 100. Njugu madongo, Kibuyen siling 600, Muhoroni siling 600, Katito siling 550, Holo bende en siling 600. Gimago makele giko mag weche mag ohala mano kelni kod an Donna Kamia. Ne iwinjo weche mag ohala ka okelni kod Cooperative Bank. Kaka jaohala, ket wach mar iko kaka thuon wach ma inyiso customers meki e kinde duto, ber ma ikelo ni mana gi Cooperative Bank MSME Financing Solution. Cooperative Bank Business Financing Solution konyi e dongo ohala mari makonyi chung motegno e ohala e kindegi. Lim Cooperative Bank machiegni kodi kawuono mondo idongo ohala mari. Cooperative Bank itayo kod bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. This is Namlolwe FM in Nairobi on 101.5 FM. No better na mama. No better na nyati maero be. Udu sumo jawa na wero mama be. Mina kelo jango mana tugo mama be. Togo ya ginya ko nyati maero be. Kanto ya ginya ko nyati maero be. Nyati maero be na yuda tudo be. Kiki ni kanyenya go kelo bebe. Tigiru anu chongola wiro mamo bebe. Togo ya gimakala manyo mamo bebe. Adi ulaya manyo leli nyan maero bebe. Adi ulaya manyo leli yura dulu bebe. Jomo ilango na manyo lavo bebe. Jomo la
bera na nyathi mahero. Dundo bera na mama, dundo bera na nyathi mahero bera. Udu sumo jawa ya na wiro mama bera. Mina kelo jango mana jugo mama bera. Togo ya ginya konya ti mahero bera. Kantogo ya ginya konya ti mahero bera. Ti mahero bera na yuda dundo bera. Kikin kanyenya go kelo bera. Tigiru anu changola wiro mama bera. Togo ya gimakana manyo mama bera. Adi ulaya manyo lady nyan mahero bera. Adi ulaya manyo lady yura dulo bera. Jomo ilango na manyo lavo bera. Jomo lango na manyo mama bera. Don't you pinyo kuya manyo mama bera. Hello bisita donya manyo lavo bera. Era tando ya yura dulo bera. If you would have been one gonna put on man. If you were bad bandu, put on no bed. Dunyo Yanara Budo Tony Good. A room Yanara Buda Rubel. Karatanda, I go kill of them. Love good tender, nothing my novel. Karatanda, nothing my novel. Kaptengoya ginyako yuna duno bela. Adiyo tanga manyo leli nyago kelo bela. Chomo pwani manyo leli nyan mahero bela. Iwe diga donyo mora manyo lavo bela. Uganda chope ya wa manyo mamo bela. Mapenzi kizungu zungu. Mapenzi kutesa tesa. Kanjo dongo nyago kelo bera. Dundo bera na nyagiru amoreyo. Kikinya jodonga wero mamo bera na mama. Mapenzi bera na. Mapenzi kizunguzungu. Kiwa muzungu mapenzi kizunguzungu. Mutesu mapenzi kutesa tesa. Kiwa muluya mapenzi kiluya luya. Yaluo mapenzi kilulu. Jalango mapenzi kilango lang. Kiwa kalenji mapenzi kikalekal. Masae mapenzi kisae. Kiwa mukuria mapenzi kikuria kut. Muluya mapenzi kiluya luya wewe mapenzi otan. Kululu mapenzi beronan. Penzo bera mama, yura kilo bera mama. Pulula ma penzo bera mama, yati mahero bera na mama. Penzo bera. Era tando yati mahero. Love tando more nyan mahero bera. Owi penjole Susana. Susana penjole yura dulo bera na. Tieng manyako ne penjo mamo bera. Abura nya jorongo penjo mamo. Ki mamo bera na nyati mahero bera. Era tanda nyati mahero bera. Kululu mapenzi bera na. Omore na nyago kelo bera na. Kiwa mugiria mama penzi kiria Mariam. Mapenzi ya Mariam. Stella mudigu mapenzi manye. Abandu mapenzi kuluyalu. Halili nyako mapenzi berano. Oborana nyako kelo berano. Mumeru mapenzi kimerume. Turukana mapenzi kituru.
mapenzi kiriari, muhindi mapenzi kindi, ukiwa mukamba mapenzi kamba kamba, wewe mapenzi oberana, yana tando yana gokela bebe, yana tando yana yuri kuno meme, goya diere penyo bina kumoba, yuri kuno berana gomuno bebe, gonyo brendo penyo veroma, oh boy, amore la nati maero bebe, udungo nyawaya ne budo tuno bebe, kamayu wago berana yura kelo bebe, mayu wago amore la nati maero bebe, timina do berana yura kelo bebe, goya ginya koma yura dino bebe, mapenzi kulu, mapenzi, mapenzi kulu, mama mapenzi, hii mapenzi kizunguzungu, uluya mapenzi kilelu, ukiwa mugiria mama penzi kiria mariam, mutusi mapenzi kitusi tusi, ukiwa nyankuri mapenzi kikuri kuri, usichana muganda mapenzi kiganda ganda, morena yura kelo verana, era tanda yana primavera verana, mama pensa kiko morena yana primavera verana, uda me no linga waya wero mama verana, uda me no linga waya wero mama verana, era tanda yana kelo verana, era tanda yana primavera verana, Kogaya ginyako yura dundo verana, Juinya jurongo ne budo mamo verana, Juinya jurongo ne budo dundo verana, In kodo mari jawane giwero verana, In kodo mari jawane giwinjo verana, Mapenzo verana mama mapenzo verana, Mafutanda verana gokelo verana, mapenzi we, mapenzo, mapenzi wulu mama mapenzo, hii mapenzi kizunguzungu, jalu mapenzi bem, dundo berana nego kino berana, hera tana yana pima hera berana, mama mapenzi, kololo mapenzi mapenzi, ajaranga mapenzi mapenzi, mapenzi verana, mapenzi, mapenzi verana, mama mapenzi verana, la butanda verana go kelo verana, kikinyarma koro ita verana, kapigiru angu chokola vero mama verana, pigiru bella la nyate maro verana, rimmo bella la nyate maro verana, Onwiti Maniel. Kolo mapenzi kizunguzungu, mumeru mapenzi kimeru meru, munyeri mapenzi kinyeri nyeri, musukuma mapenzi kisukusuku, kisi mapenzi kikisikiti, jalango mapenzi wewe mapenzi, ululu mapenzi merana, penzi mera mama nyati mera verana, ululu mapenzi mera mama nyago kilo verana, mama mapenzi mera, zutinya yodongo yura kebana, karonya duge me penyo lavo verana, dundo verana nyati mera verana, lilinya jolango ne penyo mamo verana, narabando yuaronga mambuno dundo verana, bombon utuodo bendo penyo lavo verana, arum pita jango mane buda dundo verana, udo
Kisumu wuni waya wiro mama bera. Chandora ipi amanyo lavo bera. Mayo kendo mana manyo mama bera. Mpenzi, mpenzi, mpenzi. Mpenzi, mpenzi, mpenzi. Obore na nyatigo kelo verana. Era tandanya gumulo verana. Mama kwara na nyatima era verana. Mama penso verana. Wululu ma pensi wululu. Penso vera mama nyatima era verana. Wululu ma penso vera mama nyago kelo. Okay, wamero dhi mbele kae niluonge ni Tony Nyadundu go kanyendo kod ngolo nendo mowero godo mapenzi kizunguzungu. Yua kanyendo ni kain jaluo mapenzi kiluo lakini kisiemo ni mapenzi kisi. Jutesa mapenzi kutesa tesa. Go kanyendo yo makare kabisa. Mor giji maponi mero donjo kae ni yo makare. Asante sana mama Andrew aneno tini yo makare. Alafu ilungo ni Ken Oduor, Ken Odiwuor mae ni ja Homa Bay County. Oromo waga inya Chingma, Oromo Evans, Oromo Arnold Ogal. Chingma ntiere tuke mag EPL. Oromo kabisa wacho ni mondo mi amose kanyendo. Abro makosimu lakini mokwongo adwa ni tufunge mchezo. I debate walore kawuono. Debate moro ntiere kaini. Ni a husband ngama dichuo. Ngama dichuo mose nyombo. Ok dichuo achwe modak kende mano to sawa. Matieko matres konchiel mano to sawa. But dichuo mose kendo man gi minot. Ni kodhi e chiro mondo nyiew food stuffs, odhi onyiew chiemo, onyiew omena, opimne kacha saladi, opimne onyiew nyanya, ng'we nyaka kitungu, nyaka mchele mar Ahero gi mar Tanzania gi mar Pakistan ong'e pogo maber. Onyiew gigo bigo de ot mondo mimi no do tedi. Jipenjo niya, mae ni en ng'ama stingy, en ng'ama ngudi, kose en ng'ama ohero familia mare. A man who goes to the market by himself to buy food stuffs for his wife to cook is a romantic or stingy man. Iwinjo. Kora dwa ni mondo mi ang'e kata imbede king'iyo niya. Ng'ama dichuo, iwuok ukande mende midhi e chiro kata koni ya e tich. Ikowori gode, inyiewo kitungu, inyiewo nyanya, inyiewo alot skuma, kata ka en ododo, gigo eko. Inyiewo gik mitede ot gi kiti kelo. Moko imiyo minodi pesa ni ero min Junior. Dhi man chiemo e chiro ikelo gigeki. Ji neni nang'o? In ng'ama ngudi koso in ng'ama ohero family mari. Ing'eni ka en nyaka koro wang'iye koni kod koni. Wang'iyo coin koni. Chak walok koni endi. Donge? En ng'ama ngudi koso en ng'ama ohero family mari. Kaka in owuon seche midhiga e chiro kendi. Ang'eni nitiere ji ka en madhiga e chiro kendgi. Idhi nikech ngudi. Ok idwa ni minodi okaw pesa moko matin mondo odhi godo e chama. Koso in ng'ama ohero family mare. Ok idwa chando minodi ti kalo kuma gigi nitiere. Bige nitiere ng'ama nitiere okalo makata rabolo wa Kisii machodhore. Nitiere samoro mido ka rabolo biro gi pick up chodhore. Ok ong'iew. Wacho ni min Junior ang' ne bi ng'iew kende. Ineno. En okala. To nti ng'ato makakalo to oneno gik moko mabeyo beyo. To ng'iew. To kodhi tinyalo ng'ise ni ngudi mokane kata silinge. Gik moko to ng'iew ndi. Lakini ongudi how. Ini chung kon mane. En ng'ama ngudi koso en ng'ama ohero family mare. Namlolwe. Machiegni. Hello. Iva enda nyasuga ben. Agoni alodi 100 tilinga linga. Ma wuon chala mar Kajulu Simboy. Machiegni. Koro. An gino kaka nene. Kaki nene ka in Kajulu Simboy. Kan Kajulu Simboy. Samoro nyadhi tich adier to iduogo molewo. To inyalo kori gi moro. Inya kori go. Samoro madwa bedo mentality in sata ni ne michelo iting'o chiemo. Mano to rach. Mama no be nyaka tigo budget kendo ango diye moro kata mar chama moro. Onyiewo go gire moma en machung dwaro. Okuotho gi mine wetene sadi. Okuotho gi mine wetene sadi. Okuotho gi mine wetene sadi. Oruone men ng'ana ng'irawo no wadhi e chiro ni en onge chieng' mama wadgi moro aonde. Mano makosa kabisa. Okay. Wach ni pile to mani ng'ama ngudi ok ng'ama ber. Lakini dichiel ka dichiel to uko sawa. Ini chung kon mane. Ng'ama dhi e chiro nyiewo gik moko kelo ne minode. En ngudi koso en ng'ama ohero family mare. 0739400989. Namlolwe. Machiegni? Yes. Hello. Yes. Hello. Machiegni?
Yes. Network machanda. Network awinji maler ina kare wuowe. Awacho niya. Gini luwore kaka idake ot. Awacho ni gini luwore kaka udake ot. Ka in thuolo gi dhako to kaka uwinjoru unyalo kawo akawa chiemo. Ting'eni mon moko to nene ga ni mag dichuo ka jo. Kaka nene ane godo ntiyo bende kaka chiemo. Erokamano nyo watemo wawinjre simu oke radio. Temi winja mane simu mondo kik alo kik bed mang'eny ahinya. Namlolwe. Machiegni? Aenda. Yes. Oyawre. Bro ma bro. Ma former driver ma muso Jomo Kenyatta. Chiwo maber. Achiwo maber. Adara mi do wache ng'ano mosebede tiegi over 30 years. Yes, in the experience. And experience riembo and experience da gito di family. Aenda na mama chua mwero maro romantic. Mokwa wati natu maenzaka saa odikende chiro to mina odikende pokoro nyano chiro. Yes. Manga man di family maki wote chiro. Ineno maembe moko mwa ukambanika. Yes. Gabe chichodore. Ajagani akoni ninya kukundi vilo nyeo. Akoni Pim na mingesi atir. Mingesi. Nuka jobot. Yes. Akoni ninya kukundi ni. Surprise. Ukoelo wanganito maembe. So nyithindo nie fruit. Pano kangudi. Pana hero family mara. Tapenji. Ngama ber do kichamu kwene town. Kwene nyewi tere dala ki love uchamu asa family. Aye kodi to. Ni dala ni kaso koro ni angomude do kanya no mena more manka. Ato do garage. Kose bikakwaja yonde no ni mali. Hapana. Nyondu nguti ki. Ngama di so maber. Mara auto nyongi moro. Mona tine chon. Doko na ni di so maber ni kidoko. Yugi moro express. Ukiwuzi kwa liwiti makato kwa jonge. Mane kibedo ngati makata familia koni baba kango neto nyakangi mori nelo wete. Nyapiri ro kangi mori liwiti. Mane family. Erokamano ahinya. Erokamano. Aya mano former driver adwa penjeni diere mano riembo mzee Jomo Kenyatta. Mzee ne bedo back left. Soro bedo kanye. If jowa mano ngama romantic. Mano romantic man like I am. If ngama dhako thothne yot mondo mi owuondi kata e buchari kacha. Ng'at nyalo wuonde karo opimone kare rapim mar kwota ema opimo godo dhiang' ni 1 kg. Dak ji konyore. Onge tiende akal nyanya machodhre huruma ni eka dhako dhi nyiewo nyanya njiru. Anyway, awacho ni kama pile pile mano to ng'ama ngudi ka ogola bandiko. Ketina Lily Afro by Jerry. Wacho ni mapile pile chati ng'ama ngudi. Lakini madichiel kadichiel to mano indi in ng'ama oero family mare. Tinga to ma owe gik moko machodhore odhi dala ento odhi kodung samosa. Kodung bajia. Odhi kodung mayai boil. To ni uteda ang'o kaini. Koking'iseni waonge nyanya to kalo kolor gi pickup ichodho. An bende akwedo ng'ama kamanendo. Dakika kalo kanyero kato dong 4 to romo kanyero saa. My best lady among the ladies.
Wewe msichana hebu njoo. Wacha kuniita na sikutaki. Ala, leo unijui? Mbona siku ile ulinidanganya? Wanijua? Jina langu ni nani? Kijana, usinilete wala usinibebe. Wacha upuzi yako wewe mjinga, kuja hapa. Wajifanya unijui? Wacha kunishika na sikutaki. Mimi si fala kama wewe. Ala, unaniita fala? Leo ngeri ni kalunga ni fala jo. Ilunga ni fala, unaniita fala? Si wewe ndio ulitangulia kunitusi eti mimi ni mjinga. Kaduoka, nasuti hii mongino weka maro ngino no. Kwani mtu anatakwa na nguvu jameni? Onge nyako, kata chiego loi, hata bibi yangu na sina wewe. Kama ananishinda unatakaje? Oh, hata una bibi. Oh, usinikupie, siwezi kutongozwa na fala. Sako ni nyanya, huyu mwanamke anatukana mimi. Umewa hapo guogni. Unanipea chumuri jameni. Hata kuna makosa nimekukosea. Lazima nikushtaki, utafungwa. Hata ushindi ndugu yangu, nitamwambia utanyorosha mpaka utanijua. Oma zako ni kia, mabira kwa paturie. Mwewe ise kwa moromo, wacha saa mpiga ya kutosa. Sirango Molo, Wande, umestakiwa ya kwamba mnamo tarehe 11 mwezi huu mwaka huu katika mtaa ya hapa Okora Kisumu ulimpiga msichana aitwa Lilian Akinya kumjeruhi. Je, ni kweli au la? Hiyo bwana Kim. Nilipiga yeye Saidi, lakini alikuwa ameniita mimi fala. Mimi hana bibi, Kombe ndio bibi yangu. Mimi nina bibi yangu reserve. Sio hapa town. Je, una malilio? Hiyo bwana Kim. Nina bibi moja na mtoto 8 na bado enda school yote. Bado wengine na nyonya. Mimi hana ndugu, baba alikufa na mama. Na kwani nina maneno. Maneno gani? Bwana Kim, nakubali kulipa damu. Je, umesikilizana na mlalamishi? Ndio, tumesikilizana na kwamba nitalipa yeye shilingi 2,000 na nitalipa yeye nusu. Una ngapi sahi? Sina kitu leo. Kwa sababu maiki yako shilingi 200 kanyi konya iko do. Unaonekana unacheza na koti. Utaenda jela mwezi 6 bila faini. Ololo, joki ketu na tichi hata unge kata wado mabro rito na dawa. Wewe huko bana sasa hapa. Wapigeni mimi chango ya hawa. Nataka pipo. Chuki Lili, unipende bila ui, unipende bila wedaya, unipende bila ui, unipende bila kwenda huko, unipende bila ui, unipende bila upwa hii, unipende bila ui, unipende bila wacha kushika mimi, unipende bila ui, unipende bila figa na nani, unipende bila ui, unipende bila likondo ino, unipende bila ui. Lili baby, oh Lili ya bro, maua yangu nakupenda sana. Oh baby, ooh Lily baby, brown beauty, Sherry yuko wapi? Mpenzi wangu, njoo karibu mami, sukari wangu, unipashe moyo, nyota yangu, the brown Lily afro, nakufa kwako, sweetie I love you so much.
Elsie ero mwama, Deri ero mwama, Mabuto Bembo ero mwama, Odislari ero mwama, Ojeng Debi ero mwama, Onyango Limo ero mwama, Mimaka ero mwama, Sirango Malo ero mwama, Omalego ero mwama, Agasimba ero mwama, Akusejoni ero mwama, Ogogili ero mwama, Galvisi ero mwama. Manulima kotumbola ngai te. Ah, elekaka nango le grand ninja. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Yaja boinga tinateo na sengi parato, na zangi sutena vinangaye o abondelela ngayo. Mobile boinga na se andoto aloti na zweli embanga. Na tonga la muki ole tunanga akamati decision. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa, angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Yasha boinga tinateo na sengi palado, na zangi sutena vinangae o abonele langa. Mobala boinga na se andoto aloti na zweli emanda. Na tonga la muki oli atunangae akamati decision. Mobali nangae baboya kamoninga poeti. Est-ce que vous réfléchissez? Mengaye moyena boya yate atatoke na tribunal na kwa hivi sobe juge wana moyena boya yate na lula yofu. Bato bae kotu nangali kambora zali se kolela lela mawa nazangili loba yako zongisela bango posomo elekaki ngaye. Batu nakabiso bato makila mabe tosala nini ye balingaka tope mateo. Nafandaka loboko na litama nakomitunaka mawa. Eza makambo liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa. Lelo ekoma liseki esika ya barandevous, esika mabale esalamaka, esika ya matongi mawa. Ozali buma ya Jean balingaka moto ndenge nini papa nga moto
nakoma moyen na bengo papa na to chéri nakokaka te nakoma kobenga yo ya agent na mitia na kati ya famille na yo na mikotisa ya agent ya aza kosili kaka boye te bobebi na bino de nayemba na lwambo makiari franco ayembisaka nga makambo ezali minene nayemba na poete lutumba simaro ayembisaki nga meresi bapesaka na mbwa grand maître Franco biso bapeti no tozali tokoki kobosana moteli vraiment navandaka loboko na litama nakomitunaka mawa angayo ngayo mawa angayo ngayo mawa angayo ngayo mawa yaja boingatina teo nasengi ya parado nazangi sute na vinanga oabonelela ngayo mobali aboyinga na se ya ndoto aloti nazweli embanda na tongo alamuki ale atunanga akamati desizio mawa likambongo problème lekinga moto moyena vraiment ata bafingaka moto moyen ata bafingaka moto boye di ya bopol ese bafingaka moto boye